Ji thoroga bedo kod paro mopogore opogore seche mowacho ni oroch ratich ng'ato. Rocho ratiro nitiere kod kidienje mang'eny mamoro koking'eyo to ng'ato nyalo bedo ni rocho ratichi to king'eyo no rocho ratichi. Ere kaka wanyalo geng'o weche mag rocho ratiro? Ere kaka inyalo ng'eyo ni ng'ato rocho ratichi? To en okang' mane monego beni kao ponono ni ng'ato orocho ratichi? Mago gi moko mathoth e twak mwadwa bedo godo odiechieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno, kamoro amora ma intiere akaw thuolo ni mondo mi arwaki ni machiegni kendo machiegni mang'eny. Daktari wanitiere e studio ka en modhi yaronwa tiend wachni malach kendo matut. Akaw thuolo ni mondo mi arwake. Obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye. En laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel chenro ma kawuono. Machiegni e penj laktar bang' ndalo mathoth machiegni. Erokamano Ruth, deche mang'eny weche ng'eny kabisa kuonde ma wantiere kuonde mag tich kamano kata kawuono chuna mani nyaka squeeze asebedo ka wapango to ok donj ok timre maber ok timre koro kawuono dakoni kata tek machalo nade to nyaka abi amor kenda duok erokamano koro iluonga ni John Okelo Homa Bay County kama iluongo ni Rangwe sub county area na mar lony en iluongo ni public health en ngima mag oganda kapok gidhie wang'iyogi kapok gidhi kanye kapok gidhi osiptal prevention gi health promotion ere kaka ji nyalo rito ngimagi koro kuonde ei gwenge kanyo kata iluongo ni community weche timore mang'eny gik moko timore mang'eny kabisa machiel kuomgi en gima wada wacho kawuono ni timore kapok gidhi osiptal koro mano area na ma alonye en promotion mar health to gi health systems kamano amor mokalo ni kata odoko ni dich tibiro mondo mwagoe mbaka mana kaka nanyiso ogandawa ni kauno dwa ng'iyo weche mag rocho ratiro en wach achiel maduong' to tiende koni nitiere gik mang'eny mokalo seche mwacho ni oroch ratich ng'ato kata sexual assault mano en wacho nang'o adwa kete malach matin kata wabiro naro e sexual assault nitie ga gimiluongo ni sexual and gender based violence. Koro ngeni sexual assault wuok from sexual and gender based violence. Koro sexual and gender based violence ngeni en rocho ratich ng'ato to oiko gik mang'eny. Ng'ato nyalo goyi, ng'ato nyalo yanyi, ng'ato nyalo yiecho nangani, ng'ato nyalo timo ni gimoro amora nikech oparo ni en gi teko kata en gi power kata en gi nguvu moewi. Koro ng'eni in gi hakini, in gi ratichi to koneni ma ratichi. Koro en oduong' iluongo ni sexual and gender based violence. Kata mana nyithindo mitero, nyiri mitero kata mitero nyangi en violence. To kakoro wanaroe sexual miluongo ni sexual assault. Ng'ato neni kendo mae adwa wacho in reference to kind chuo gi mine. Sexual assault kipimo kuonde ji ariyogi ong'eny kuom mine, chuo time kuom mine moyo kaka mine time kuom chuo. Koro focus na dhi bedo kind chuo gi mine. Kuom chuo katimo ne joma mine. Koro sexual assault ni rocho ratich ng'ato ni otimo ni gima in iwuon namba achiel ok irwako. To namba ariyo ok iyie nikech nyaka wawinjre kodi koro ka inyalo kalo space ni. In koro ok invade privacy mara. Nyaka yieni, nyaka chiw gimilo ni consent, thuolo. Nyaka miyi mondo koki donjo ang'owa e space nani. To in ok ayieni tidonjo gang'owa gi thuon. Inyalo yanya, inyalo goya, inyalo maka nangana kimako nangana kama to ka yieni ni mondo imaki. Mako yie wiya imako to ka yieni mondo imaki. Samoro inyalo kata chuna ne wanyodhre kodi to katimona nade ok ayie. Mago te kokaw kanyakla tiluongo gi ni sexual assault. To koro marach kabisa makoro is the worst. Do ni giricho gi te. To en ka ng'ato timo nade dholuo luongo ni ka ng'ato bambi. En makoro en worst, en makoro rach kabisa.
thothne e gwengewa ahinya nyawan kaka oganda jo Afrika mana kaka niwacho cha ni joma mine nitiere ga kaka irocho ratichgi e yo mang'eny yore mopogore opogore nikech wach ni nyaka ng'ato chiw thuolo mondo mi eka ichop machiegni kode. Iwacho ni kata onyalo yanyi, onyalo wuoyo ni marach, tendo onyalo hurt your feelings, onyalo goyi, bende onyalo kata muli e yo mok kare, to mano orocho ratichi. Right. Seche ma ng'ato timoni kama in ng'ama miyo samoro ok ing'eyo ni ma en rocho ratiro, okang' mane monego bed ni kawo koso ang'o monego bed ni timo? Kaduoki chien matin Kamano. adwa kuongo nyisi nonro kata statistics mawacho momiyo gini en interest mar public. Kana abiro ka nacheko nonro mar Kenya National Bureau of Statistics kata Demographic Health Survey ma 2022 ma otim 2022. Koro wacho niya, nyiri 13 mag mine, nyiri 13 mano ng'eni koro ikawo Kwanda tamalo percent kikawo mine 100 tiketo ka 13 kuomgi from chakre nochako higa 15 ose experience gimiluongo ni rocho ratiche 13% magi mine 13% ose experience rocho. Koro kidhi tinyalo break e kind joma kind 15 gi 19 40 gi 49 kanyo iyudo ka namba no ni malo. En malo. 13% ni malo, ok en gima tin. Kana chaka ng'iyo, koro na an interested ni kwadhi by county. Ka kuonde mage ahinya miroche ratiro mag ang'oa mag joma mine. Koro kana ng'iyo to na yudo ka Bungoma namba 1, Murang'a namba 2, to mato okonya buogi to samo nya buogi ri Homa Bay namba diwa okobuoga ahinya. Okobuoga. Homa Bay namba 3 gi 23% nationally nye 23. Koro kakao korwa kocha kech interest ng'eni koro wan korwa kocha mwang'i ahinya. Kakao korwa kocha koro Homa Bay namba 1, Migori namba 2 gi 16%, Kisumu namba 3 gi 10% prevalence, kato Siaya namba 4 gi 5% prevalence. Koro ang'eni mano penj monego bed ni provoke mind ni nikech Homa Bay to be makiyudo king'iyo data mag tuoche to kendo yudo ka ni kanye ni malo. Koro sexual assault is part of medical issues. Tiyudo ka Homa Bay kendo makoro en otimre nade malo en namba 3 nationally, en namba 1 e gwengewa. Okadwa nadhi korka wach mar prevalence mag kata mar HIV, tiyudo ka pod en e that, pod gin pattern no chalre. King'iyo prevalence mar HIV to biyudo ka Homa Bay namba 1, Migori namba 2, Kisumu namba 3, Siaya ne piny. Koro statistics no nyisi ni en problem maduong'. 13% nationally ok en gima tin. Kaito bende kaka ni wachicha ni en gima otudore mang'eny, ok en gimoro achiel, en gima otudore gi nyawadgi kamano kaito gikone to bedo gimoro achiel maduong' mokalo. Abro duoki mana kama ne wantiere cha. Wang'iyo kacha ni seche ma ng'ato orocho ratichi mabende ni pimonwa maler mokalo ni nyalo biro e yor muli e yo mok kare, onyalo yanyi, onyalo goyi, onyalo kata bambi. Okang' mane ma ng'ato nego bed ni kawo kidieny mokwongo? Kose bambi wach ni ko osetimore, ok iwacho ni osetimore koro. Okang' ma koro ng'ato nego kaw koso nitie prevention tieng' ariyo. Nitie prevention kapok obambi, ere gik minyalo timo kapok otime nade ka mondo mi avoid bembo no. To nitie kose bambi. Apa ni wachagi kapodi. Wachagi kapodi. Koro kapodi ka wan gi steps adek. Nitiere gimiluongo ni primary prevention. En poko bambi. Koro ere gimonego ng'ato tim kata ere gimonego community otim mondo mi kik timruok nade. Kik ibede
kisungu luongo ne risk. Risk mondo mi otimi nade? Thuolo mamalo. Thuolo mamalo mondo mi otimi nade? Mondo mi obambi. Koro primary prevention ka to awacho ni ere gimomiyo mine ni at risk of ang'owa of bembo. Gini nyajimo wachak wa relate mana gi socio-economic status. Skul mar ng'ato to gi nweng'o. Koro skul to wawe na side. To nweng'o ka samoro mondo mi iyud gimoro idware sani dok ne ena option. En gima idwaro matek, idware kabisa. Nyaka to. Koro wawuoye wach chiemo, wawuoye wach nengni tionge go. Koro wakika tiko yaka example. Koro ako bidato na maber. An gi pesa. Biane inyisa ng'owa, inyisa problem ma in godo. Koro nikech ionge go chuni nyaka timre nade. Gima wacho emidhi ne ng'ato tim. Yes. Ka wacho ni bika to kanye mitimre nade. At the back of your mind ingene gini to en risky. Gini tangene to watimre nade. Wadhiyo nikech adwaro. An gi chandruok. Yes. Gine ne risk no bedo overridden by the demand man godo. Koro kidhi to ngaja timre nade. Aduoki back to gimiluongo ni economic empowerment. Jowa thothgi mine gibedo risk nikech ok gibedo ang'owa, ok gibedo empowered. Economically empowered. Ok gibedo economically empowered. Koro kelo a lot of challenges. Number 2. Kech ng'eni mano ki empower mine to koro nyaka itim ang'owa, nyaka igeng'. Number 2 en kana somo that statistics. Kada na ketni go maler. Percentage mag joma bedo sexually abused, rocho ratiro, kendo ni e kind joma wede. Ong'eny kabisa kind joma wede. Most times ng'amo ng'eyi emang no timni marach. Ng'amo ng'eyi bed jaodi, obed kata wadu, dongo wete nitie mosebambo kata nyiminegi, obed neru, owad gi babani, gisebambo, waseneno kata media kata. Koro ere gima miyo intimate partner violence, yani ng'at ming'eyo kaka jaodi timore nade, bambi kata mano tandamu gireno, tandau noero, pod ng'ato dhi timi nade, pod ng'ato dhi bambi. Gima bedo encouraged, ma bedo advocated ni number 1 women empowerment, civic education, advocacy groups. Onego bed ni puonjo ji kendo puonjo mine. Nyiri wan gi gimiluongo ni life skills. Inyalo train nyako. Owuoyo kuom gine nyiri nikech chuo be onego bed ni bedo included, but king'iyo joma ratiro gi rochore kabisa, gin joma ng'owa? Joma mine gi joma nyiri. Nyiri gi ochopa higa moro 14 ka. Thundi osechako wuok to lap ji osechako chwer. Ola nyathi mathin ja higa 15, 14, 16 ka. Inanana ka changes go are normal. To lap ji osechako chwer. Koro ng'eni from the prevention aspect of it, nyaka nyako ni mabed ang'o prepared gi jonyuolne to gi other agencies kaka kanisa mondo nyis nyako ni kik itimri nade, ka kik idhi oyuma, ka kik itim kama, ka kik itim kama. To jomoko timogi by the way. Tinde mondo mi yud ne nyako mobedo trend monyis maber ni kik idh mitoka mitimori nade, mikia wuon mochung' e bath ndara. Mondo mi yud ni nyathi ma nyako ochung' ni e bath ndara ni chung', mano nyaka bed ni nyathi ma desperate kabisa, ma dwaro. To thothgi okoni kik idh mitoka motimori nade, ma ng'ato ng'eyo. Kato sirikal oketo chik iluongo ni Sexual Offences Act. En ing'eni okete ni kopo ni ibambo ng'ato, dhoni yato koro ing'eni en koro inyal itweyi mana ka ne isetimori nade, ka nisebembo. Koro ok okonyi in such a way. Otemo
gine jini katimo kama to dhi timo ing'e chuo kaka chalo samoro gikone jela no to bende en gimidhiye tibede tichak timore nade en simba yawuoyi iluongo ni simba yawuoyi koro Sexual Offences Act no kete specifically mondo okony geng'o gik matimoregi. Nitie kuonde mokonye to kineno that statistics to nyisi ni pod otimore nade. Kato gima da nyisi mano data ma obedo collected joma higni 15 katimore nade. Kadhi nyime. Ji adi mosebambi tok bi wacho. Namba 1 obambe odhi onyiso min-gi gine dhi buogo min-gi to min-gi dhi koni samoro obambe gi go wadgi chwor min-gi ni let's say the uncle nikech family issues min-gi dhi koni ling gi gine ang'o ling gi gini ti kik iwach ne ng'ata ong'eny e kor gweng' moewo mobedo reported. Koro aluwo those prevention kaka inyal geng' gigi empowerment kata kana ang'iyo data empowerment no is very key. To koro gik machako luwe kendo to en ni be wanyalo yudo yo ma ji nyalo timo ang'owa empowerment ng'en koro pesa ni ofukuni. Ruoth adwa nyisi gimoro niya miyo pesa ni ofukune thuon marach be onge gimidhi timo nade onge gimidhi time kata in mana gang'o makema kakanyo ahero line no mokalo nikech atemoga jiwo joma mine ni mondo mi oti matek kendo achoga pile ni dhako ber gi pesa to mana mamare iwinjo nyakwara Mugi Ajuogi ma daktari owacho ni achiel kuom yore mag geng'o chandruoge kata midhier ni aina gi en bedo empowered financially economically tiende niya ok idhi kwayo ng'ato gimoro makoro imola gi chongi nikech inyalo yude tok mano kende jogo ma bende rocho ratich ji gin jogo matiere machiegni kodi onyalo bedo owadu onyalo bedo neru onyalo bedo babani onyalo bedo ng'ata mantiere machiegni kodi tiende nang'o tiende ni kaka jonyuol nyaka wabed motangi jogo ma iketo machiegni kod nyithindi to seyudo ni daktari ni tinde bende itimo anjaw nyaka ne nyithindo ma yawuoyi ma bende pod tindo gin bende ibambogi wabogo mbakano tok kwasekawo thuolo mana matin wayue omiyo kik isud kata matin. Tuguk tugul ko kimi komye ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Koro pek mantie iyudo ka adoption ji ok oherogi sana nikech gineno ni dhi golo negi tich.
Jaramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo rocho ratiro ahinya waketo maino e weche mag bembo. Daktari opimonwa kacha ni nitiere gigo minyalo geng' to bende wawachoga pile pile ni geng'o ber moloyo thiedho. Achiel kuom yore mowacho ni inyalo geng' godo masirni kata midhierni machal kod ma en empowerment. Tiende ni joma mine nyaka bed economically empowered. Owacho kacha ni puonj kendo nyiso nyithindo manyiri gigo monego bed ni gitimo kod kama onego bed ni gike bende nyaka watim kaka jonyuol. Tiende niya inyise ni kochopo kama to konego bed ni kalo tong' kidhi kama. Moko kuom gigo monego bed ni wapuonjo gi bende gin weche kaka rwakruok kaachiel kod donjo nyamburko ma bende samoro ok giyango wegi kod weche makamago. To wach machielo ma daktari nomulo kane pok wadhi e yueyo en weche mag jogo mantiere machiegni kod nyithindi kata mantiere machiegni kodi emang' no bambi. Jomoko nyalo penjore ni debede ni ng'ato kosedhi monyuomo jaode modango de ode pod onyalo bambe, to mano iluongo ni bembo kochako gi kanye kata koa gi kanye daktari. Kendo eneme yudo ka king'iyo nonro noero yudo ka ene mong'eny. Bembo mag jok modak e ot, joma nie keny. Joma nie keny. Done makoro okay, adwa wacho ni gin serious gite. Nikech otimore niya. Ka une ot kaa dako gi dichuo ukendoru to iyudo ka mondo mi wabed gi riwruok nitiere kidienje ma nyaka timruok nade nyaka ulu ma bed jomo oikore mama oikore to dichuo bo timore nade dichuo bo oikore koro kanyo tiyudo ka ng'ato ka ng'ato consent mama o consent oyie to dichuo bo timore nade dichuo bo yie. To kama koro dhiye marach en idonjo chuo gin gikore makata en me mitoka en e mitoka poko ae lore mitoka oseikore en ang'oa tayari donja ni to lokri kode iwinjo to mine en ni koro time maonge ma explain go gige mine nitiere processes gi manyaka is important mondo mi otimnok nade olu maler mobed tiyari okawo time to in kibiro kidonja ni mano bembo nikech okay obiro kawe kamano nikech ane keny te chunye wuon toko moro kendo okorwako gima ne timo ne no okorwako kendo wan apane nitiere cases ma se handle mamiyo biro mawachi ni chwara no timanade no bamba ka okoikore kimawazo kendo okoikore physically nyisore kore ni mano bembo nikech donjo gi thuon. Yes, mane gima timore kanyo. Nyaka ni wachak chenro ni asiwinjo kiwacho wach mar consent isewache moingo didek makata ding'wen kama sech mowacho ni consent nikech kopogore kod puonjruok ma puonjore nitiere terms moko kata dhok moko ma bende oganda wa onego ng'e ma ing'eyo ni ka daktari wacho kama to tiende ni en kama to manyiso kama consent en ang'o daktari? Consent kada wacho gi dholuo koro nyalo explain ne gi dholuo kamano. Abiro to apimo ni gimoro kasepimo to adwa ni mondo iyie gini mondo timre koro abiro to apimo ni kasepimo ni to in emidhi koni kako pimo nago no apani atimora nade ayie koro iyie mondo mi gino timre nade mondo mi gino timre mano consent to kabiro tachuni nyisore na atimo gino ka okiyie ka okirwako
kura atime gi thuon nango nikech aparo ni an gi haki kuomi moeo kaka in gi haki kuo kora aparo na atiyo kodi kaka an object jomoko ngene treat me like kaka object no otimo kode gimo timo nade na tero dhok kanye na dong na tero dhok kanye dala koro magi gik ma ok ber kidhi hospital to idwa ne daktari koni ni nyaka timi nade nyaka yangi koluwore gi gik ma yudo kuomi to nyaka timi nade nyaka yangi daktari ok bi yangi ka ok yie nyaka igo ang'owa nyaka igo signature mano miluongo ni consent iyie ni mondo gino timre koro in kiseyie kamano to gimoro amora motimore bang'e obed gima ber obed gima rach ni setimori nade na seyie in ka koro yie na ok ing'e status mara ang'owa mara HIV ta convince ok idwa ng'e anything ta convince mi yie kata watimore nade wanindre dong idhi yudo ang'owa idhi yudo kimi donge to ni yie ni consent machuna ni koro in gine the consequences mane gima chuna nyaka koro wapuonji ji nyaka puonji nyaka wakao time e kanisa civil society grube go te mane kor gweng nyaka puonji ji mondo ng'ato ka ng'ato ng'e ang'o ong'e ratiro mare ma anyalo yie to ma tanyalo tamora to kisetamori titamori maonge gima ng'ato biro timo nade gima ng'ato biro timo mane ma consent e seche ma ji nitiere Kenya weche mag yiegi kata weche mag yudo consent gi samoro ok bed mayot mana kaka ni pimonwa cha en mano onego bed ni joma mine handle nango kata joma chuo onego bed ni handle nango Ruth nitie Kenya ka nitie gimiluongo ni communication wuoyo awuoyo kodi tiwuoyo kode ng'ene ka ji pod osiepe ka ji pod ne osiepe yudo ka wuoyo kendo ne open kabisa e sime gombaka ne open kabisa wawuoyo mang'eny ka ne pod wan osiepe to yudo ka koro ka ji odonjo e keny ting'ene statistic no chako wacho ni gombaka ni koro timore nade lal dok piny koro gik moko mitimo titima nikech nyaka timgi moro miyo ni koro kwase kendo kama nyaka wayud nyithindo to onge gombaka to dwaro ni sama wawuoyo ga gi ji mang'eny preparation kaka ji ikore ga opogore nitiere seche moko ma kamiyo ni tayari to kidonje ot ting'e ang'eya ni miyo ni ang'o miyo idonje ot chiemo kaka idwa ket ni chiemo kaka ji wuotho kaka rwakruok timore kaka ang'owa gini go timore obiro wi ni kawuono tapani piny otimore nade kawuono to piny ber dichuo to mondo dichuo ing'e ni en giri ne nie wang'e en paro nie wang'e miyo gicha ni ang'o gicha ni e pache nyaka paro ne ma nyaka idhi ma gino mobed prepared gino gine okone miyo ok nyal neno dichuo kamane kata odhi okoni yene miyo en a process mare to dichuo eto en kamano koro gombaka no en very key e ot Ruth en very important gombaka to gombaka ni emoyudo ka en makoro o affect families motemore families mang'eny makoro kata mana sexual assault kata mana bemboni wuok gik mang'eny makoro timore e iye kanyo to bemb kawuono to bembe mwatimore nade emwawuoye to gik mang'eny manyalo timore nikech ji ok timore nade nikech ji ok wuo ji ok gombaka waneno kacha ni twagni nenore kaka lach mana kaka ni wachicha daktari kende tire kod funi mang'eny mopogore ka waseyudo weche mag wuoyo communication weche mag gombaka wayudo kacha weche mag yie consent maka ng'ato timo gimoro kokiyie mano orocho ratichi to bende wayudo kacha ni nitiere yore mag geng'o gik maka magi mondo meke timre mabende ni pimonwa ni bire kidienje adi e kidienje ariyo ni wacho kacha ni nitiere kod geng'o kapok kod geng'o ka ose pod wantiere bembo kai kata bodhi e weche mag geng'o ka osetimore nade ka ose ukang'eyo kaka mano dhi timore ibiro pimonwa ine jalonye weche gi kata kamano adwa ni mondo mi watude weche ma wawacho gi weche mag bembo gi kod dangni mag paro kata weche mag mental health bende gintiere kod tudruok ponono ni gintiere kod tudruok en kon mane to tudruogni wuotho nade kata dhi timo ng'ama miyo ni nade kata nyathi manyako ni nade korka mental health to ibiro yudo ni kendo en korka dichuo kode ong'eny korka dichuo kendo gik makelo issues mag mental health
koro waluongo ni mental health, koro waluongo ni mental illness. Kata ka en maina machal nade, to nitiere en tuo mar paro. En tuo mar paro. Paro koro timo nade? Paro koro dhi lokore. Tiyudo ni Ruth, gimoro nitie ka en stress. Stress gi anxiety. Mondo mi odhi stress no gimo affect en obuongo ni. To samoro nitie circumstances momiyo ibedo gi mental issues, gi mental illness no. Wach ni environment kama intiere, samoro nweng'o dhi otimore nade? Again, pod dichuo. Nweng'o onge. Wawere gi mental health moro ma tuo emokelo cha. To wakelo mental health ma samoro yath manyalo kelo, kong'o manyalo kelo, sami madho kong'o gi kipani wi ler. Sami madho kong'o ginyo twist wi. Emomiyo jomoko be gidhi gi rep ji ka otimore nade? Seche momer. Seche modhi omer. Koro gimoro amora bed stress ma environment, pesa, ang'o ginego ionge godo. Stress, relieve stress ni nang'o. Ineno. Koro jomoko to nitiere positive way ma relieve ang'o? Stress. Onyalo timo gik moko, puodho, ang'o gino, dhi kwa kuchocho. To moko gineno ni victim, mondo obed ng'ama miyo. Obed ng'ama miyo mosekendi, obed manyako, mane kama koro dwano relieve ang'o? O relieve stress mare. Mano e gima timore, to ok wadwa wacho ni joma mentally, joma nigi tuo mar wich, moro ma obira spontaneously cha. Idwa luwe gi bembo. Nyalo bedo to be ok nyalo timore nade? Ok nyalo bedo. But issues mag stress makelo mental stress, mago to koro nyalo teri e direction matimo ang'o? Nyalo teri e direction ni itimo korka bembo, violence, hinyo ji, itimo ang'owa, kata odhi bedo positive, adhi puodho, adhi atim 1, 2, 3. Yes. Thothne seche ma obamb ng'ama miyo kata obamb nyathi manyake kor gweng' modhi ogo report, daktari ni wachno kacha ni ng'enyne ji wacho ga ni ling thi kik iwachi. Ling thi kik ipim ne ng'ato ni ma koro thuolo denje ko ere gima wanyalo timo. Aneno ka wantiere kod picha moro maber ka dakwa mondo mi oket ne oganda wa kapok wadhi e yweyo, nikech magi gik mathothne ithoro ga penj oganda kata ithoro ga nyis nyithindo manyirigi. Samoro ng'ato bro wacho kacha ni en ang'o mani timo momiyo notimo ni tim makamago. Kaeto ibro yudo ka ng'ato bende nyalo wacho kacha ni to bende ni tamuri, to ok mano kende, ibro wacho ji nyalo kata penj to kare ni irwako ang'o, in mani irwako di kamano emomiyo otimni weche makamago, bende ni go uwi, bende ni luongo kony. Iyudo ka thothne ng'amoro chira tiche ni ema kori dwani mondo mi olor dhoge kod weche kaina ma waneno e screen wa kata weche ma ji nyalo wacho. Bende ji nyalo penjo kacha ni e seche ma gigi notimore ni time ang'o, kata donge ni yie kata donge ni donje adonja kapo nono ani kata nokineno kata ni berni. Mago bende osewachne oganda wa. Yien wa waka wiweyo. Ka waduogo wadhi online to wadhi medo donjo matut kaka inyalo geng' tok ka tim makama osetimore. Kaeto kod gima inyalo timo ka gik makamagi osetimore mondo mi iyud kony. Kik isudi. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boy. Hot 96. Junior people that siri
mapokipimo kawan kodi. Chunye pimo nasiri mapokipimo kawan kodi. Pimo nasiri kwa mi mapokipimo kawan kodi. Pimo nasiri kwa mi mapokipimo kawan kodi. Ma an Abongo Jakabwana kaka ung'eyo. Mondo mi yud thuma mar Promise of Love kaka sikiza tip. Idio star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothum duto. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gel, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Dogo marufuku tim mar obila umo wengegi ni kik ne suchgi e kinde ma girakore gi jong'anyo. Nonro yango ni tuo guonyo mar Mpox medore e Afrika ka kendo pinje nyaka ket maino e kedo kode. Waseneno tij Moses kako osetiyo. Gini ni adwa dhiro na kaka dhiro ni. Wadwaro George Pinto Pondo Kaluma. Ere gimomiyo jotelo gidwaro ni gine mondo gimak kombegi to already gin kod tije magisemako. Ng'wej laro lemo mar jakom ODM e kaunti ma Homa Bay chwakore. Ng'ano madhi kawo thuolo mowe gi Governor Gladys Wanga. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wago mbaka wapuonjore ing'eyo kama ng'ato onego beni gige kodi kod kata kama in bende onego beni gikie gi ng'ato. Ponono ni nitiere kod penjo mora mora thuolo ber mokalo inyalo ywa tol kata inyalo go simu mondo mi ipenj daktari wa gima onego beni timo kapok kata ka ose mondo mi iyud konyruok. Tang'o momiyo oganda nitiere ga ong'ala manyime mar diro lawama kata diro makosa kuom joma mine kata nyithindo manjiri motimnegi makosa. In mani irwakori marach dak ni go uwi to seche mano timo kamano ni time ang'o kod weche makamago. Ang'o momiyo oganda timo makama? Ruth, gima timore ka thothne ka miyo bambi kata nyathi manyako bambi to nikech setup kaka gweng' chalo ne chuoye manyaka amua gik moko. Nyathini ema nyaka bed blamed. En manyaka see gik miwinje wachogo. Itimori kama ang'o ne timo be ni go wito ne in kanye ang'o ni wuotho seche makamago ni rwakori nang'o nang'o ne chalo nade. Koro gidhigo lokore gin judge. Gima tim ka item ng'ato manotimore nade ng'ato manotimo timne. Kech samoro itime kamano mondo kik owuog oko, mondo kik ng'ene anyuola ni odhi ketho nying anyuola, odhi ketho nying gweng' ni ng'ane ka ng'ane notimore nade nobembo.
to nyathini to ok ging'eyo gimiluongo ni trauma ma giweye godo. Koro en gimiluongo ni society ma wantiere, piny ma wantiere ne, chuo dominate in terms of iluongo ni patriarchal society. Inyalo yina ka usimu? Oh, yeah. Erokamano ahinya. Hello, penj laktar? Hello? Hello. Machiegni penj laktar? Apenjo daktari niya. Hello. Wawinji dhi nyime? Daktari apenjo nyithindo manyiri mano kene machieko. To joma chuo be neno gi ma be iluongo kaka bemo nikech machiek. To ng'ama wuoyi dhi gombe to nene. Koro mano ma gik ng'ama wuoyi angombe ni ang' no bambe. Koro kaya be daktari ni to ka en kosa ng'ama nyako kosa ng'ama wuoyi. Pod watere mana ir nyako ni norwako nanga motimore nade nyanga machiek to e society ka expectation ni nyako nego rwako nanga matimore nade machalo nade kata nanga magik kanyo gike e chonge mwalo koso kal chonge koso bede gi malo. Ing'eni wan gi gimiluongo ni Kenya luongo ni basic rights, haki mara ma onego atim gima mora to gima mora ni en bende en gima acceptable e society. Ka en rwakruok tarwakora to ji rwakore ne occasions motimore nade mopogore opogore. Kawuono warwak nanga ni, kawuono arwak nanga machalo kama, ang'e gima dhi timore nade, ang'e gima dhi timo an kaka ang'a nyako ni. To nyako mineno orwakore kamano no, nyako ni noae odgi, oae dalagi, jonyuol gi nitiere, wuon gi nitiere, min wetene nitiere. Koro en ing'eno kowuoth duk mani kono orwako sikat motimore nade machiek. Koro tema society ema define ni nanga mirwako onego timre nade, onego gik maromo kama. Tapani en a little bit complicated kikwase wane generation mwantiere sani ni kanyo adwano wuog maler kabisa Ruth. Generation mwan go sani pogore gi manyocha paro ma joge kata ma wat ni nyithindo gi nego opogore. Koro gima onego watim ni wamire luor, wamire space. Jomadongo ochiw space ne jomatindo bo chiw space ne jomadongo. Gimoro ma ikoni kawuoyi odhi obambo nyako to nyako mabedo blamed nino rwakore nade penjo mineni iwacho ka ma pod dhi wuok. Inyalo yiena Maximo moro kapok olal na nikech daher mondo mi awinj gima owacho. Right. Hello, penj laktar? Ma wike kate wuok god nyinge. Machiegni. Apenjo laktar niya. Awinjo kuwacho ni jomodak kanyakla mine chuo bambo mine. To be two cases ma inyalo luongo ni koro mine be bambo chuo. Kato mar ariyo. Mine man gi shida mar low appetite, they don't feel like getting a coin ginang on which man of the yellow pill bembo. Which were to end of the wars. My great in a coinang. Movie to Yedima minute you corca common, but you begin a look kilo. Tatizo weche mag riwruok e udi ginyalo golo remo mine gi kuom chuo ma gin go yedhe mitiyogo mag komo nyuol. Erokamano kendo daktari dhi duoki maber mokalo. Hapa ni watiek my dress my choice nikech Kevin Arucho bende kokalo Facebook page yuak ni joma nyiri bende rwakre maber. Wach mar my dress my choice bende nyalo kelo chandruok. Ino wuon kaka daktari ni wachonwa ni joma chuo gin jok maneno oneno ka wang'e osenen tag no gombi. Koro ka ponono ni ng'ato korwakore ma bende samoro chiwo luor ahinya bende nyalo trigger gik ma kamagi. Ok ang'eyo ine daktari ka ka to abie penjo mar janeno mar ariyo ni. Penj no en penj man kare. To Ruth koluwore gi haki mar ng'ato nitiere kama koro wagike.
to nego bed ni puonj chakore gi ang'o gi yot kech wang'e society ma wantiere Nairobi ka wawach Nairobi ka koro wawe kor gweng wawach Nairobi ka Nairobi ka wuotha kata e street ng'ato rwakore kako timore nade teka ni oko expose to rwakore mano Nairobi ka expectations mane town opogore gi mane kor ang'o mane kor gweng to all this end up ni miyo gi wuoro go wete nyaka ubede gi e ot ka aput moro puonj nyaka ubede gi some kind of norms iluonge ni norms muko ni yawa mondo mi wabede family moro moluorore family kuongo luorore mokwongo koka ji luoro wuoko koro picha midhi golo oko kacha odhi nyiso ni family ni timore nade chal nade koro kaka nyako ni owuok ka owuok nikech family nosetime nade nosepuonje kiwuok idhi oko kacha to wan family ma kama kik ikelnwa ang'owa wich kuot rwakri e yo moro ma ji nyalo timore nade ma ji nyalo yie godo koro ing'e ni mano to puonj to wan gi internet wan gi social media wan gi ang'o ma nyithindo gidhi timore nade kawe puonj mamoko gidhi gigudore to kato gidhi gi ignore gima jonyuol timore nade tadwa en kali janyuol kiki give up kech nyithindo kosemiyi to in nyaka chieng' moro itho kokitieko tich nyathino en nyathini ma kata in mana jahiga 70 to en jahiga 40 pod en ang'o pod en nyathini koro gimoro ma jonyuol give up ni an nyathino timore nade nyathino tamo wang'a nyathino ola mane kama koro wach moro wuogi ka ok opuonji gi jonyuol to ng'adhi puonji inyalo kawo simbe Esther koro gidhi luore wan gi macha kod mar Esther halo penj laktar hello machiegni Esther wawinji nawacho niya nitiere yani ong'eny ga kata sani yo madhi iyudo ni baba nigi dhako maybe chiego dhi wuoth to we nyare e ot iyudo ni en dak monindo gi nyare to kono nyare ni kik owach ma kowacho tege iyudo ka nyare no yani osiko mana kowacho ni pinyi e rame koro gin otimore na nyathi nyaminwa koro noluor kono nyaminwa imona to koro ne kik iwachi ma kikon nyamino kikon tiji nega to siko mani pinyi e rame manto nyakwani nang'o nyathino nyathini en nyathi marom en jahigni adi en jahiga 12 gino osetimore kuom thuolo marom nade kapo nono ni nitimo nonro matin nyathi nolingi gini sani en dwe sani otieko dwe ma en wuon gi monyuole koso step mano ok wuon gi monyuole nyathino nobidho erokamano ahinya daktari dhi konyowa kanyo koro achak gi mano koso wadhi ma ng'ene wan gadek mapen daktari ni wawinjore ni ibro neno kaka iketogi mondo mi wadwok penjo gi duto te mondo mi oganda gi oyud konyruok nikech moro amora mwadonje to en serious mana kaka machielo cha wadonje case namba 2 ma ka joma mine bende nyalo bambo joma chuo joma mine samoro nitiere kod dwaro kata gionge kod gombo to ng'ama dichuo dwaro e ot ka kae to nikech gine keny ang' no kaw gi thuon kaka ne wawacho cha ang' no bed rape weche mag yedhe mag komo nyuol daktari bende duoko dwaro kata gombo chien mag joma mine kae to waduoge case mar Esther ni case mar Esther na ko donjna ambe winjo omiya koyo matin that's right koro kachako gi weche mag komo nyuol yedhe mitiyo godo bed sindan bed amuonya bed ang'o pok awinjo moduoko libido piny duoko gombo piny ni koriko ne ng'ane ogine koro gombo ne odok piny mano pok awinjo unless ni ng'ato nigi evidence yedhe gi kaka apani nowacho gi ka dire moro mokalo ne ok wadhi matuto nowacho gi nitie side effects moko ma gin godo lakini mano to ok achiel kuomgi koro mano tadwa rule out aya mar miyo okelie keny kosekelie keny ting'e achiel kuom tijegi kendo ma is a very fundamental riwruok dichuo gi dhako
adwa wacha plainly ni kata muma wache miyo erang'owa er chuori mano Paulo wacho maler kabisa dichuo chiwo en tich nen manyo to miyo luor chuori gitimo ang'owa giher chuori koro in kisebiro to dendi to romo gimora onge gimimisi dendi kata idwa ma staff ng'ani pile okane kodonja ahinya oketho keny communication mane winjo wawacho cha oketho keny to gima timore ne gima koro chuno nyaka koro tim ibiro miyo ng'ane dhi kanye ibiro miyo ng'ane dhi oko mano to gima dwani mondo awachi to koro ka ng'ani gima ng'e ni kama laino gike to ni kibambe to koro kes timore nade kopo kogole oko to kanyo to koro chunya to nyisa ni miyo kisedonje keny kendo ing'e ni isekalo higa 18 ma ing'e ni dendi te oromo to kane gimomiyo idonje keny kisedonje keny tichako idhi lokori ni in mago gik ma ok iketie koro mago gik ma ok iketie nindo go wadu e ot yawa Daktari wadhi kes mar Esther ni mano waboduoge odiechieng' machielo nikech awinjo ni joma mine moko bende tiyo kod yorni ka gi blackmail godo chuogi ni kapono no kitimo na magima to ok abitimo magima wadonje kes mar Esther daktari Esther kes mar Esther ni tayudo ka en kes ma serious no is a serious case ing'eni ka koro iluonge gi Kiingereza en crime nikech namba achiel nyathini jahiga 10 12 nyathi matin nyathi jahiga 12 ma kopono yudi koyudi to en jela kiani tinde kange kata jela maisha en ang'o but en a serious crime ma ok onego wine koro an ka nyalo puonjo nyamina mokelo piny no the first thing nyathino onego ter osiptal kech ich miwinjo pinye sikrameno to ng'ani could be so careless also ok ing'e ni ng'ani to chalo nade jahiga 12 dende poko develop manyalo poko tegno manyalo entertain gima kamano koro namba achiel nyaka odhi osiptal nyaka dhi cheke nyaka bed examined mang'ini to gine kumoko ni rameno chalo nade mano namba achiel namba 2 tuoche mang'ano osemiye ineno gire nade kata namba 3 trauma koro odhi moluor ni kawacho tidhi tima nade idhi nega udhingeni akani about 3-4 days ago ka nanene ma news ma Citizen ng'ato onego nyare ma iluongo ni mama wakam gine dichuo ma miyo biro ge nyako dongo gine monego because of that kind of desire to nyathini gima timore kosea osiptal gima wanyiso miyo ni gini nyaka bed kes be kik gium mondo gikony nyathini mondo gini nyaka bed case nyathini nyaka dhi adhiya ka police ma gini bed recorded mandiki e obi ni gima kama otimore nade otimore to ka giume to gine ma gikonyore kod nyathini to ngimane is at risk nyathi ok ing'e ni sani condition ng'at mosechako koni iye rame nyathi ma jahiga 12 koro namba achiel osiptal nyaka gitere osiptal kata ginyalo matere kawuono kata gitere kindo nyaka gitere osiptal ting'eni osiptal kosedhi to daktari dhi timo ang'owa dhi ndiko report ni ema koro dhigo ka police daher kata dakwa mondo mi Esther ang'o kaw namba seche midhi chiwo namba mondo mi imed tayo gi kaka onego bed ni gitimo to mana kama daktari wacheno eman bende anyone ni kika uling gi wachni samoro utemo umo to ng'ani biro timo gigi kata ne nyathini Esther kata ne nyithindo mamoko machiegni odwa rocho ngima mag nyithindo adi kapoko kawo okang' en achiel kuom makosa mwatimoga ni walink kendo waumo kik walink kik wauma daktari aneno ka thuole momaya wang'a twagni pod ne wantiere kod funi mang'eny manonego bed ni wamulo iwacho ni ing'eyo yes pono ni ng'ato tudore kodi wadwa golo togni e studio watere oko kocha inyalo yudi kanye kod namba ni mar simu namba mar simu en 0716 61 4028 wanyalo nuoyo gi kizungu daktari 0716 61 4028 en aina namba achiel an onge namba moro amora kendo miyuda godo
Erokamano ahinya, amor kendo aduoko erokamano. Ageno ni boduogo mondo watiek to wagni kendo wadhi mamoko matut ma jok dwaga wuoye mondo mi wago mbaka wakonyo oganda wa. Correct. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Akaw thuolo ni mondo mi aduok ne daktari wa erokamano makende kuom biro e studio kendo puonjwa omiyo nyaka statistics kaka gigi timore. Ne jogo picha mawa Ben kachiel kod Lange erokamano mathoth. Ne director na Philip Ochienga, ne producer na Pape Chokoth, maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni erokamano mathoth. To kik gibed mbaka, gibed gigo makonyowa. Iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu. Orit masani.